oganda, jotelo kaachiel kod oteni mogik. Katieka ni kwadwaro mondo wapar Raila maber, wapare gi kite gi timbe manotimo. Raila ne chiko ite ne ji, owinj gima jopiny dwaro, owinj gima ji dwaro. Raila nong'eyo gima joluo dwaro, nong'eyo gima jo Kenya dwaro, nong'eyo gima jo East Africa dwaro, nong'eyo gima Africa dwaro. To governance masani chando Africa ni, Raila winje mabor. Mano puonjo ji ni wachung' kwa kedo matek ma threats to good governance nyaka wa fight. Raila ne ok dwar corruption. Raila ok ne ok dwar discrimination. Raila no believe ni gender, nobody is left behind. Ok wanyal we nyithindwa chien, ok wanyal we mine chien, wadhi kanyakla. Raila no believe ni rule of law is key. Raila no believe in democracy, or believe in fairness, or believe in equity and fair distribution of resources. He hated imperialism. Ema nomiyo he took Pan-Africanism politics from where Kwame left it, where Kaunda left it and Nyerere, and he brought it level ni sani. Ni Africa ok nyal dongo ka resources mag Africa ok nie lwetgi, to ka joma go ohala ma jo international community ok mi Africans their fair share of gik ma produce. Gigo gik ma ji leaders mang'eny riwo ariwa, rewo arewa, ok mul. To en nosiko monyono moyudo gi tem mowacho e Kenya ka, kendo owacho kata Addis Ababa ni mane kuma piny chiko. So ka joluo gi jo Kenya, tribute manyalo miyo Raila en ni nyaka wa carry the legacy. Carrying the legacy meaning ni watem kaka wanyalo. And oweyo lieutenants ma very, very, very strong on the ground. You have here a governor with a PhD degree in law and has been in parliament for the last 20 years and now governor of Migori County. You can't find him wanting. And he has been with them. Governor Nyong'o, Governor Rengo, Governor Ochilo Ayacko, now Governor Wanga. These are the people makoro nyaka kaw the flag mar Raila mondo gi push it to the next level. Knowledge is there, founded already, okay, to foundation. Kamano. And I want to urge jothurwa ni kwatimo kamano, we will have done good to Raila, done good for Kenya. Let's carry on where Agwambo left Kamano. And take it to the finishing line. We can do it. It is doable. Let's do it. Erokamano, Ngire Polycarp Ochilo. Abiro iri, Gavana Ochilo. Dwaro maduong' mar